Nok mar aboyunga kod luoro to ahinya kind rawere pod thiro kenge mag kedo kod landruok kute ayaki seche ma piny owacho kod riwruoge ma ok mag piny owacho keto maine kedo kod landruok mag kute mag ayaki e pacho kae. Jafwambo mara George Juma nigi ler koa e kaunti ma Migori. Higni maromo 40 osekalo nyaka ni kutego mag ayaki yudi kuom dhano e piny mangima. Mae nyiso ni ng'wech mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki bende osekawo higni malo 40. En tuono bende kinde mane ochakore ne obiro kod luoro kaachiel kod akweda, kata kamano magi koro osedok piny nikech puonj ma itime piny Kenya. Kata tuoche moko machalo kaka syphilis maluongo ni nyego. Orando mag yedhe gi nokawo higni mang'eny, higni mokalo 40, moko kawo higni madhi 60. Omiyo an gadier ni jolony timo nonro makende ma wang'eyo ne higni mabiro ka wabiro nwang'o yath manyalo thiedho ayaki Kenya ka kata piny mangima. Daher mondo wa call upon other more voices mondo wakedne jasigu achiel ma en HIV. Nyaka sani piny Kenya nitiere kod kwan jogoeko maromo 1.4 ma odak kod kutego mag ayaki kaluwore kod lipot ma ogol kod bad migawono mar piny owacho ma ochune kedo kod landruok mag kutego mag ayaki ma onge kaka The National Syndemic and Disease Control lipot mane ogol e higa mar 2022. Kuom kwanni 5.3% gin mine ka 2.6% gin jomochuo. Lipot yango ni kwan jogoeko ma odak kod kutego mag ayaki e piny Kenya osedok piny nyaka ne chenro mar kedo kod landruok mag tuoni ne chakre. Nyaka sani maromo 3.7% mag jo Kenya emodak kod kutego mag ayaki. Kata bed ni piny owacho mar Kenya osego okang' maduong' mar galo landruok mag kutego mag ayaki, kwan jogo ma pod gamo kutego mag ayaki pod nitie malo. The 80s. Remember in the 2007 we had about 7.2% HIV prevalence, and then around 2013 it came to about 5.3%, and now we are at 3.7%. Serikali oseketo kaachiel kod migepe mochung' kar kendgi miluongo ni NGOs. Waneno ka nyayo olemo, omiyo wan gadier ni higni mabiro mbele ka wanyalo duoke piny. Lipot mar bad migawono mar piny owacho mar National Syndemic and Disease Control Council yango ni higa mar 2022 kwan ji maromo 22,154 ne ogamo kutego mag ayaki kata malo 41 mag jogie gin rawere ma kind higni 15 kod 24. Jona Onensha matiyo kod okno mar National Syndemic and Disease Control wacho ni maino mar kedo kod landruok ma kutego mag ayaki onego keti kuom rawere. And of most significant is also that the female gender is most affected. Riwruoge mathoth mok mago mag piny owacho sani geto rawere kod jogo mang'awo kako pamo e ng'wech mar tieko landruok mag kutego mag ayaki. Ng'e ni ka jogo ma pod tindo king'iyogi gin jogo ma pod oluor. To koro konwang'o ne kod kute tek ne mondo odhi onyis nyawadgi ne kod kute mag ayaki. Nikech wanwang'o ne kata kwang'iyo grube mwaloso ma bende ji nwang'o puonj. Grube gi onge mag rowere matindo. Diana Roseman, director mar riwruogno mar Faraja Women Initiative, riwruogno makita trogo mag opamo e kaunti ma Migori, wacho ni maino nyaka keti e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kuom jogo mang'awo ma oting'o pamo. Kendo wan gi prep champions ma are among the sex workers ma campaign mondo sex workers oyud ang'owa oyud this prep kendo kawo prep. Koro uptake mag health services osedhi malo. Gisani wantie mana gi prep mimuonyo odiochieng' kodio odiochieng'. So because mane option manitiere, uptake is up. Then one gi condom. One gi both male condom and female condom. Director mar riwruogno mar Lake Victoria Initiative kata Lavin, riwruogno ma osebiro ka kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e gwenge mag Nyanza Peter Gwengi wach ni piny Kenya osego okang' maber mar duoko piny landruok mag kutego mag ayaki, kata kamano pod nitie mathoth ma onego tim. Yedhe moko ma samoro bedo manok kaka sare nitie yath moro miluongo ni Tazanavir. Tazanavir nitie shortage mako jogo man e second line. So inwang'o kaka samoro kidhi e osiptal to ok nyal miyi kata moromo dweche adek, inyalo miyi mar dwe achiel tinyisi ni chak iduogo nikech gitin. Wan gi shortage mar kondom mar aboyunga e Kenya ka sani mosekawo dweche mana madhi 5. To ng'iewo aboyunga be tek
nikech en gima kidhi nyiewe to jong'ang'eya gimoro timo kode nikech ni tije bende ok ng'eny ahinya. Jogo makedo kod landruok mag kutego mag ayaki wach ni ber ka piny owacho neno ni kido mag yedhego mag geng'o landruok mag kutegi ma bende ong'ere kaka PrEP ma osepuodhi oyudore ne ji matiyo kodgi. Nyaka sani kido ma PrEP ma oting'o mano ma imuonyo ma ong'ere kaka pills, mano ma ong'ere kaka dapivirine ring, kaachiel kod mano ma sandan ma ichwoyo bang' dweche 2 ka dweche 2 ma ong'ere kaka cabotegravir osepuodhi e piny mangima. Kata kamano, mana mano mimuonyo kende ema yudore e piny Kenya. George Juma, Ramogi TV, Migori.